Ramogi TV, Nairobi. Kwa kani jata tije ka EACC Twali Mbarak olero ni giseyudo neno manyien matudo seneta ma Uasin Gishu Jackson Mandago kod mibadhi mar koto jodak ma Uasin Gishu kama jopuonjre ne ochulo pesa ka osingne gidhi somo e piny Finland. EACC wacho ni gisetimo nonro malong'o kendo koro gin kod neno motegno ma gidhi chwale doho mondo Mandago odhi oduok penjo manikuro. Iwacho ni giluwo ni Jackson Mandago nyaka ikre mar duoko penjo do ka jatelo go itudo kod bedo e winjruok kod mbalariany mar Finland kod Canada e ataro mar chik. It was done by DCI. We also did our part. For the DCI, it is ongoing in court. As we found our own investigation on the financial flows, we have submitted the file to the DPP. It is still with the DPP. Although we found money that were embezzled, and we have evidence on that.